Erokamano Cleophas. Nitie gimiluongo economics ni time value of money. Time value of money nyiso ni ka onego bed ni miya 1,000 higani tido kele higa manyien 1,000 no ose lose value. Koro sirkal manopango ni higa term mokwongo onego gol 50% to dwaro gole second term kendo mana nus odo tieke third term is affecting the running of the schools. Secondly, nitie gimoro miluongo kae ni leakages go be onego bed ni sirkal seal. Ndalo moko naneno ka sirkal ng'at moro nitie Ministry of Education migao masomo no yawo skunde moro kanyo. Kose yawo skunde ni to oro free secondary kanyo. Bang'e nofwenye to jofwamb weche nokete gazet gi nokete TV gi radio. To bang'e notere notere doho. Wachno nodhi odhilalala kamano. Nyaka kawuono pok wawinjo ni gino. Koro what we want kaka jotend union and there should be stoppages, leakages mawuok kuom sirkal, pesa sirkal ni kik gibed ni itimo kode mibabi. And there should be timely disbursement of funds. Mano tadwaro miyo ng'ane jatelo mosenindo ngire magoha thumbs up. En nowinjo ga wach kane wawacho ne pesa onego bed in time. No temo ga bo chuni the treasury bor pesa. Kendo nobedo gi gimiluongo ni fee structure guidelines ma government nochiwo ma kaka fees inyalo chul. Sani jopuonj head teachers gi principals bedo gi shida ariyo. One, there is a 100% transition in secondary school, access to education in primary school. Every child has supposed to get access to education. To nyafika nyathino bedigi transit from primary to secondary. Maya nyiso nyithindo ng'enye secondary kabisa to nyithindo ng'enye primary. Rito nyithindo gi en tich matek. Kiyoro oro pesa mathin ihinyo jopuonj ma jotel primary gi jotend secondary. Nikech nyithindo gi ng'eny to pesa betin to idwaro ni run the school, inyiew supplies kaka chalks gi and the rest. Koro sirkal onego go back to kagima ne gitimo ga chon. Gibed gi fee guidelines to gibed gi kaka ginyalo oro pesa chon. Otherwise ineno ka skunde sani bang' kane Ezekiel Machogo sekawo skunde sani omedo omenda michule secondary school miluongo ni fees. Nikech ging'iyo ni sirkal onego bed ni timo gimoro kotimo. Most schools sani ok lu guidelines no. To seche moko gilu guidelines ng'ama dhi hinyre nyathi school nikech seche moro riembe no dhi om fees cha ok no dhi omo fee moro monego bed ni part mochulo cha en extra levy moro moket mar kata lese development moro 10,000 kata PTA fund 15,000 ma sani hinyo nyathi to dhi beat gimiluongo ni 100% transition cha. Warain on the government, warain in the kesha, to warain in everybody mondo hakikisha ni fee guideline cha oluwe, pesa ooro in time, gik matimre otimre school kata kaka activities. Sani kaka wawuoyo ni sani kore ka activities games ni zonal chon sachi kama hizi games no sechopo regional warito mana dhi national. To sani kore ka wanie zonal. Sirkal ok or pesa monego bed ni oro make activity. To wagi wacho ni activity no sebedo ginene bang' corona no bedo lifted. Koro nyithindo nyalo tugo activity. Last term kane wadhi drama no dhi nationals Mombasa, jopuonj no sandore, nyithindo no sandre. Nyithindo no bedo mana hostel kama luongo ni Surgeon and Special School ye Mtwapa kocha, kama director no neno nyithindo go huruma. Ok wadwa chopo kamoro ma directors of skunde moko ma philanthropic ema koro neno ni sirkal huruma. Wadwaro ni sirkal or pesa ma dwaro ti to gi should budget. Seche ma gi budget no ging'e ni pesa ni en mar school fees, en mar tuition ma first term to mar chulo waka. Ka ng'ama tedo kata ng'ama rito akwe kar kwere school kanyo